mapiyo ma kanti moro mida duoko mane wiye kala no, ayegi osipna sirkal okier mondo tim explanation. Aparo ni gimose timore sani wan kaka wajumbe. Sirkal osetimo chiwo explanation. Ni for example, gitemo mondo ji ogol chiemo mang'eny mondo wa reduce import mar chiemo. Kech ing'eni nyoche wantiere gi chieng' moro for a long time. Manyiso ni food production marwa nodok piny, ochuno ni nyaka waom chiemo oko, ma samoro nok waom chien kacha. Teno ni explanation mosewuok pok obedo satisfactory kata ne wan. Pok obedo satisfactory kata ne wan. Koro ing'eni wawacho ni ero usetimo mar chiemo on one side, but what is it ma wambe watimo mondo water godo gik moko oko. Ne ntiere initiatives moko matindo tindo ei budget proposals manokel. For example, kanokel wach mar gedo ni wacho ni ng'eny materials midano tigo mondo tigo do ma locally ka. To the problem en ni be mano timore. The problem en ni be mano timore ma enough. To chiemo mwa oko be waseome ma enough kata manyoch watimo godo intervention ni. Be nwaome ma enough manyalo duoko be chiemo piny koso ntiere jok moko ariyo ma samoro go kona. Mago penjo ma pod wantiere godo. Koro wanyalo mono wacho ni duoko ma sirkal maybe osechiwo so far pok obedo satisfactory ne jo Kenya. To sani ka koro wadhi supplementary, wadhi ng'iyo ni to ere kama wambe wanyalo make other proposals. Omiyo wan kaka jok mantiere gi e bunge. Wambe nyaka wachiw proposal maro mopogore gi ma executive. Yeah. Problem mabedo samoro ni kudhi kuchocho tiyudo ka ng'eny jowa samoro onge. The floor of the house. No, gin wan ji 340 go chiko. Tinyudo ka samoro ji nie bunge to yudo ka dhano ntiere mana dhano 70 kata 80. To ng'eny gi be samoro gin jok mana ma wacho sirkal. Lakini jowa to ero leng'ruok e podium mana kako yie wacho. The podium, it is easier to criticize moloyo chiwo solution no on the floor of the house. Kora ngima nyalo kwayo. Kora ngima miya wacho ni ansani endi akwayo kata jowa ma wantiere godo mo represent godo jopiny. Ni sama wadhi timo supplementary jowa te obi mondo waket solution wa propose on the floor of the house. Okay, release yoko kacha. Mano submission mara. Ero kama